to gikwacha gikwayona nikech jopiny ma joluogi ema nigo mbulu en ni kuonde migole jogiegi so iye jowa nikech Victor kawuono kiyudo kamoro idonjie dhano maluwo bang'i mantiere mang'eny ng'en ng'at achiel kende man gi payslip e dala konyo dhano buora koro mae thuolo ma wang'i je ibiro koni ni bora ni ng'ato seso wiye sirikal riembo ng'ato tek marach ma kata donjo mana gi dho dirisha riembe tek marach omiyo kata ng'at manja odhi odonjo kata jok mane rigi ji oyudo ofise kanyo ma joluo ma samoro nowuok gotung' mosuo iyudo ka nogol gi oter gi kuonde mamoko to ng'ato kik wuondi Victor ni ng'ato nyisi ni waneno gik moko kanyo ni e gazette dhi apply tij sirikal ma ng'ato apply miluongi interview miyudo ka mano onge mano kik ng'ato wuondi godo nyise ni adhi apply to gima timore Victor sirikal ibire gi wang' matek mae kama pod aduoge sirikal ibire gi wang' matek mae thuolo makoro joluo gamore mae thuolo mwayudo nikech sirikandni kineno kaka jakom goye to gi kaka jakom bende momaki king'iyo weche manyogore itemo wacho ni gima Tumisifa Wuda Diro ne wacho gima onego tim mane kore chuny wach sirikal ihadho iwinja Victor mae gima nitie ihadhe tiyake king'iyo ouro yako piny manyowuok ongwana marwa mi winjo wadok checha Victor kanyocha mon comment pod adok ni mana ka